Ruoth ni erokamano motimo thuolo nyadichiel kendo mondo warom e chokruok mar gweth mar okinyi. Kapok wachako to walam Nyasaye. Erokamano Wuoro Maler. Erokamano Ruodh Ataro Ngala. Erokamano Gogo Jabura. Erokamano Nyasaye moklo. Erokamano jatend lweny. Nyasaye mantie, wuon humbe lwenje wuon kedo. Wachni ngima kendo tiyo. Ruoth kaw thuolo mondo iwuo kodwa. Nyasaye karoni maler. Lero tiend wecheni kokalo e lewa. Mi Nyasach kwe jahera mar Lolwe TV obed gi winjo malach mar tiend weche ma roho ni biro wuoye. Kendo wachni oyud thuolo e chunywa Ka duong' gi pak dokni ma nyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo akwayo. Amen. Ah, en thuolo machielo wach Nyasaye mwabiro yudo kawuono. Wabiro yudo e kitabu mar Chakruok, Chakruok 12 matindo 1 nyaka 5. Chakruok 12 matindo 1 nyaka 5 wacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho ne Abraham niya, Dar iwe pinyu gi wedeni kod dhoodu, mondo idhi, idhi e piny moro ma abiro nyisi. Analoki oganda maduong', anagwedhi, kendo anami nyingi obed gi huma mi ji nokonyre gi nyingi kuom gweth. Anagwedh jogo magwedhi, to anakuong' jogo makuong'i. Kendo ogendini duto moa e piny nokwaya mondo agwedhgi kaka asegwedhi. Omiyo Abraham nochako wuoth kaka Ruoth Nyasaye nochike, mi ne gidhi gi Lut. Ne en jahigni 75 kane odar Haran. Nokawo Sarai chiege gi Lut owadgi kaachiel gi mwandu duto kod wasumbini duto mane gin-go Haran. Eka ne gichako wuoth madhi e piny Kanaan, kendo ne gichopo Kanaan. Amen. Ah, thuon wach iye ma adwa nawuoye en dar. Thuon wach ma Nyasachwa oketo e chunya tinende kawuono en dar. Dar en ang'o? Dar en wuok kama ng'ato nitie to odhi kama chielo. Dar nyalo bedo ring e ringruok ma ng'ato wuok e kamoro ma odakie kata kamoro ma osebetie to okawo thuolo mar dhiyo kama chielo. Dar nyalo bedo gi chuny. Ka chuny ng'ato dar e wach moro kata dar e gimoro mosebedo ka otimo kuom thuolo malach. Koro abiro wuoyo e migepe ariyo. Migawo mokwongo abiro wuoyo e physical dar ma physical kaka Ibrahim nodar e piny Haran. To eka bathe komachielo abiro wuoyo dar ma spiritual. Tiende ni dar kaka Nyasaye dwaro. Nyasachwa e kinde mag Muma nodonjo e dala mar Haran. To kong'iyo dalano to neno ng'ama chunye oluore kendo ng'ama chunye obidhore, chunye ni kare. Oneno jal ma nyalo miye duong'. Ae to timo fwenyruok ne Ibrahim maka Tera japiny ja-Kaldai Ur. Sama nodonjo e piny Ur, nodimbe dier dala joka Tera, dichwo achiel miluongo ni Abram. Abram ne ni e piny Haran, to kata kamano noonge nyathi. Ne gin gi chiege miluongo Sarai, to Sarai ne migumba. Ne ok oyudo nyathi kata achiel. To nitie gik ma ne timore e piny mar Kaldai Haran kata piny Ur. kama Ibrahim nonyuolie, kama Ibrahim nodonge, kama Ibrahim nodakie, e dier oganda kod anyuola mane Ibrahim wuokie. To Nyasaye ne ni kode gi dwaro. Nyasaye ne ni kode gi chenro. Mano emomiyo Jehova Nyasaye nodiere ei anyuolane, ei dalagi, ei odgi, ei kothgi. Mumba lero ni Nyasaye notimo fwenyruok maduong' mokone Ibrahim Katera, Abraham, dar iwe pinyu gi wedeni kod dhoudi dhodu mondo idhi e piny ma an abiro nyisi. Namba achiel, dar. Ka ng'ato dar, nitie gima nyaka owinji. Nitie gima nyaka dhire mamiyo dar. Ibrahim e dalagi ne gilamo nyiseche. Kendo dala mar Haran, Haran tiende ni highway mar lamo nyiseche, mar lamo idols. To Nyasaye ok riwre gi nyiseche. Nyasaye dwaro duong' mare owuon kaka Nyasaye. Nyasaye dwaro liw kod adiera. Nyasaye ok dwa gik moruwore mokikore. Nyasaye dwaro dimbruok. Nyasaye dwaro bidhruok. Nyasachwa ruodh polo gi piny, Nyasach Ibrahim, Katera, Nyasach Isaka, Nyasach Jakobo, en Nyasaye madwaro ler. To wuoyo kowacho ni Ibrahim dar ne pok owar Ibrahim, ne pok oyiero wuotho gi Nyasaye, ne pok obedo ng'at yie. To wach mane owinjo ae to timo, notimo Ibrahim Katera wuon yie. Odhi kama okia, oweyo jonyuolne, oweyo jodalagi, oweyo nyithindgi, oweyo anyuolane ni Nyasaye owacho ni Ibrahim dar. Tiende ni Ibrahim ne nigi winjo, noloso winjo maber ni jal mawuoyo koda nigi teko, nigi loch. Jal mawuoyo koda emochweya, emomiya ngima. Jal mawuoyo koda nigi teko e ngimana to wachona nadar. Kendo Muma wacho ni Ibrahim bang' ka Nyasaye osewuoyo kode nodar moa e dalagi. Sama nodar nokawo chiege Sara, sama nodar nokawo wuod owadgi miluongo ni Lut, sama nodar nokawo mwandune, sama nodar nokawo jotich mane en go, sama nodar nokawo gige te nyaka cheche gi dhok, aeto wuok koro dhi rado gi Nyasaye. Ruoth onyise ni nitie piny mabiro nyisi, dar mondo iwe ogandani. Ji mang'eny dwaro neno gik madongo. Ji mang'eny dwaro ne Nyasaye ngimagi. Ji mang'eny dwaro ne gweth. Ji mang'eny dwaro ne duong' mar Jehova. Ji mang'eny dwaro ne yore ka yawre e ngimagi. Ji mang'eny dwaro ne lochne. Kata kamano, ngimagi machon pok gidarie. Mano e gima dwa nawuoye. Nyasaye wuotho gi ng'ama odar, mowinjo dwonde kago koko kata wuoyo kode. Ka wach Nyasaye ochomo ng'ato tir, ka wach Nyasaye obiro ne ng'ato maliw, to ng'ato ng'ado bura e chunye ni an adwa nadar e ngimana ma antie, adwa nadar e yorena mawuothe, adwa nadar e timbena, adwa nadar e misingi mar nonro mar dalawa, adwa nadar e kitwa gi timbewa, adwa nadar e weche ma watimo e rangewa, e anyuolawa, e rembwa. Mae wach momiyo Ibrahim Abraham maka Tera oyie we owetene, oyie we nyiminene, oyie we anyuolane, Oyie we gigi gi gundgi te. Ne wera Nyasaye owuoyo. Nyasaye nyalo wuoyo gi ng'ato. To ng'ato tam timore atima tama. Ma tamre dar. Mondo obed malong'o ne Nyasaye. Ng'ato bedo malong'o ne Nyasaye ka ng'ato winjo dwonde Nyasaye. Ng'ato winjo wach Nyasaye. Ng'ato timo wach Nyasaye. Wan gi winjo eka wan gi timo. Ng'ato timo gima owinjo. Kaka Nyasaye nowuoyo gi Noa. To wacho ne Noa nabiro ketho piny. To wach mane Noa owinjo nomiyo Noa ochako gero yie kuom dwaro mar Roho Maler. Mang' Noa otony gi joge. Wan gi wach ma kata kilere kama to ng'ato onego winji, ng'ato onego yawne chunye, ng'ato onego kawne hatua, ng'ato onego kawne thuolo. Nawinjo ang'o? Nitie gik ma ji ohero, nitie gik ma ji wuothe, nitie gik ma ji otwerego, nitie gima ji omako ma ok dwa weyo, nitie ngima ma ji odakie, to ngimano emomiyo Roho Maler okelo wachne nowuoye gi ng'ato kuom dar. Wach manade ma ng'ato otwerego ma kata otemo to ok weye, gino twere kuome, gino mienore chalo duogo, gino gurore matek chalo nyang' mochuo iwe. Mano e gima ng'ato dar weyo, to ng'ato rado gi Nyasaye. Wira Nyasaye timo ne ji. Jomoko to ni higa luoro ndalo dhi adhiya, gima gineno maber onge, dwoko ma giyudi kata kuom Nyasaye otamore, geno ma gine ma dimigi bed ga yie maduong' kuom Nyasaye mano bende otamore. To mano e wach ma Nyasaye okelo mondo awuoye gi ng'ato e dar ng'ama nyalo bedo gi chuny moyawre gi paro moelore ma iye. Naneno ka gimoro ok ber, aneno ka yorega ok ber, aneno ka dakna ok ber. Nowera Ibrahim Katera e dala gi kama ne entie. Abraham ne onge nyathi. Abraham nosike dala. Abraham ne jasigu mar dalagi mar angagi noloro ne yor nyuol. Wera Sara ne migumba onge nyak kata dongo mane timore e ngimane. To Nyasaye ne nigi chenro maber kod Ibrahim Katera mi owachone ni winjo Ibrahim dar e dier ogandani idhi kama an wuon abiro terie analoki oganda maduong' Nyasaye ochako wachone weche mageno nie igi. Nyasaye owachone wach ma loch nie iye. Nyasaye owachone wach madongo nie iye ni analoki oganda maduong' kata iwe ogandau kata iwe jou to an Nyasaye be ni Sara lur be ni onge gima wuok e kothi mine to an Nyasaye kiwinjo wach mawachoni midhi kama aorie to an atimi oganda maduong' duong' gi pak odog ne Yesu agone ruodhno ni erokamano an atimi oganda maduong' jal ma chiege ok nyal nyuol Nyasaye obiro mondo otimne ono wach Nyasaye kaka ilero nyalo biro gi gimomiyo e ngima dichwo kata dhako moro e ngima nyako kata kijana moro e ngima mama moro kata jaduong' moro ni wach Nyasaye sama biro obiro gi gimomiyo wach Nyasaye dwari gi gimomiyo dogane e chunyi ni tinende ni in ok in Ibrahim in samoro ni ing'anyo kata idagi winjo dwond Nyasaye to wan e Ibrahim ma ndaloni wan ema wach koro bironwa wan ema muma wuoyo kodwa e weche mano Ibrahim owuotho gi Nyasaye kuom yie e weche ma Ibrahim notimo e nyim Nyasaye e weche ma Ibrahim noluwo kaka Nyasaye ochike e weche ma Ibrahim noluoro kendo rito e wera nowinjo dwond Nyasaye Ibrahim nodar owe dalagi owe mwandugi oweyo gige te oweyo anyuolane oweyo nyaka lowo mane osepogi oweyo ne wera Nyasaye wuoyo mondo odar kama intie ing'eyo kama chunyi nitie ing'eyo mwalero ni kama chuny ng'ato nitie kama mwandune nitie kama chunye nitie Nyasaye wuoyo gi Ibrahim ni aa ka dhi kama an aseyiero gone ruodhno erokamano. Wuoye dar kawuono manok. Dar sama ng'ato dar. Kata obed mana ni nyo en wuoyi madar e dala gidhi go dalane. Nitiere gik madwarore moiko kodhi dar. Gone Ruoth erokamano. Nitie kama ong'eyo nokowuok kata odhiye. Mano ng'ato pango dar. Ibrahim ne ok opango. Saye gi polo norunge. Iwinjo Ibrahim dar mondo adhi warad kodi oko. Adhi arad kodi e dala masewalo mar singruok maiko. Mano wach mane Nyasaye olimogo dala jokatera. Aeto yiero dichwo ma chunye oluore, jal ma chunye nigi bolruok mang'eny, jal ma chunye nigi dembruok, jal ma chunye obedo kare e nyim Jehova. Muma lero ni Nyasaye nowuoyo wacho ne Ibrahim, nabiro gwedhi an Jehova anagwedhi ma jopinje mamoko nowach niya, Ruoth gwedhwa kaka igwedho Ibrahim. Agone ruodhno erokamano. Wan gi ji ng'ato nyalo dongo e dier dala kata kama en etie to kama en etie no odiye ma ok onyal amalo odiyore ma ok onyal yarore odiyore ma ok onyal dongore to mano emomiyo ng'ato nyalo yarore mondo odhi e dalane ogo dalane oyud kama entie moyangore monyalo medore kama en bende inyalo ne rangae kaka nigi hawi kod gweth mano emomiyo ng'ato dar to mae gimomiyo adwa nawuo ni chieng' moro achiel Ibrahim nodar moweyo jodalagi nodar moweyo anyuolane nodar moweyo owetene gi nyiminene mondo one duong' mar Nyasaye. Nyawera Nyasaye nowuoyo mondo mi duong'ne otimre. Nyaka Ibrahim dar mondo gwethne ochop kare. Nyaka Ibrahim dar mondo kiny kwan Ibrahim kaka ng'at yie. Nyaka odar mondo mi Ibrahim kiny oyud nyithindo. Nyaka odar mondo mi Ibrahim kiny onya omedre. Nyaka odar. Mae wach madona wuoye e dar mar chuny ok awuoye dar ma ng'ato a e piny Kisumo ae to dhi e piny Nairobi ok awuoye dar ma ng'ato a e piny Nyakachurwa ae to dhi e piny Kabondo kata ng'ato dar e piny Sakwa ae to dhi e piny Migori mano ok awuoye awuoye dar mar chuny awuoye dar mar chuny ma ng'ato dar e gimoro manyo timo magalagala mapogore gi dwach Nyasaye ma ng'ato dar e dak modakie ma ok oluoro Nyasaye nie iye ma ng'ato dar e timbene kata mar juok ma nyo timo nyalo bedo jajuok piripiti onyalo bedo jajuog wang' onyalo bedo jajuog sihoho odar oweyo juok aeto odwaro Nyasaye agone ruoth erokamano odar nikech owinjo wach Nyasaye gima miyo dar en owinjo wach Nyasaye kawuono ne gidar e chode. Wan gi ji mosik e chode. Wan gi ji madwanyo ringre gi ma en hekalu mar Nyasaye. Wan gi ji ma jachien oniang'negi e timbe magalagala. Moko jachien oniang'negi e kuo. Gin jokuoge matuklu. Nyalo bedo kuo mar remo. Mar anyuola mar dala gi ng'ato. To gino nie rembe. Koro nyaka odar. Owe gir rembgi. Gir dalagi. Owe gir anyuolagi. Onyalo bedo juok mane jodongo okelo bilo mar tirma aeto pidho to gino lokore gima nondgi te timo ji time Mae gima ng'ato dar weyo. Kuna winjo wach Nyasaye kaka Ibrahim owe dalagi, kaka Ibrahim owe anyuolane, kaka Ibrahim odar e pinygi, kaka Ibrahim owe nyiminego gowetene, aeto winjo dwond Nyasaye, aeto neno kwe gi gweth. Miere mane okelo gik magalagalago, kawuono dongo gionge, ber gionge kata achiel. Gwethgi gi hawi nolal. Ma ema miyo ng'ato nyalo dar e gigo. Ae to dwar Nyasaye. Saye manyalo an e piny. Saye manyalo gwedhe. Saye manyalo ting'e malo. Saye manyalo lochone. Saye manyalo pare. Saye manyalo chodone tonde. Magalagala manyo yware bang'e. Agone ruodhno erokamano. Chieng' moro achiel ka Nyasachwa nolimo dala mar Sodom gi Gomora, obiro mondo oketh dalano. Dala nodwanyore, dhano dala otimo kethruok, dala otimo chudi, dala otimo yuma. Nyasaye nobiro aeto chomo dalano to yudore ng'ato achiel iluongo Lut, en ema Nyasaye wuoyo kode. E, iwinjo in mawuoyo kodi, Nyasaye biro yieri dier ji, aeto koni gima ji timono in kik itim, weche ma ji odonjogo kik idonje, aola ma ji wuotheno in kik iwuothe, iwinjo kuo ma ji kwalono kik ikwal, kata rembu en remb kuo, juok ma ji ire dalano in kik ir, kata rembu en remb juok, iwinjo chode ma ji odonjeno mar kethruok magalagala ma jomoko osegowo e chandruok gi weche magalagala gi wichkuot kod achaya gi remo magalagala momako nyiri omako yawuoyi to mako nyaka jodongo ma ji oruore ji okia ritruok onge rangego ng'ato nywandore nyaka gi jomoko onego nywandrego ji oruore gi tho yuorgi te mano e gima wuoye ni ng'ato nyalo dar e dwanyruogno aeto odimbo warruok odaro dhi ir Nyasaye, odaro dhi ir Jehova, odaro winjo dwond Ruodh Ruodh ng'wono, odaro e timbe magalagala, odaro e dak modwanyore. Chieng' moro achiel Nyasaye kolimo Isaya, Isaya 6, Isaya ma wuod Amos, to Isaya wacho ni mano kaka aseneno Jehova, to dhoga ochido adak e dier joma dhoga ogak adak e dier jomochido. Isaya noywak mane ochuno Isaya one ng'wono. Muma lero ni higa mane Uzaya othoe, mane ndalo mane Isaya norade gi Nyasaye. Tiende ni nitie gik manyalo geng'o ne ng'ato mar dalagi mar anyuolagi matama tama ng'ato to wach mawuoyi nyalo pudho ng'ato magol kama nitie madare gima nyosande wan gima twere gi ng'ato kata olemo kata odhi kanisa kata en ng'ama ji ong'eyo ma ji oluoro to en gi gima otime gima oniang'ne modak kode gima orwakogo law omera gima onindogo ochiewgo gima thiano ma wang'e kwar gima chalo Goliath ma ok dwa we ne thuolo to mae momiyo iyalo wach Nyasaye ni dong' dang' idar kuom wach matin ma Roho Maler okelo kaka Ibrahim Katera dichwo nodaro koni winjo wach Nyasaye winjo kosebiro kendo wach Nyasaye winjo koseana piny wach Nyasaye osedimbona ni Ruoth dwara oseyiera Ruoth dwara oseluonga Ruoth dwara osewala Ruoth dwara osemaka Ruoth dwara opoga gi jowa mondo awinj atim dwache mondo awinje dwonde mondo anatine mondo analame mondo anamiye duong' eka Nyasaye ma jagwedh ji nogwedhi e weche te eka Nyasaye ma jayaw mbap ji noyaw mbapi haleluya ji mang'eny dwaro ono to ok gidwar Nyasaye ji mang'eny luwo ono to ok luw wach Nyasaye. To mae mamiyo wach ma giyudo ok dhi aming'a. To awuoyo wach manyalo dhi gi ng'ato. Mamiyo Ibrahim jahigni 75 nodhi e piny Kanaan. Sama nodonjo e piny Kanaan, nogero kendo mar misango. Sama nogero kendo mar misango ne Jehova, nolamo Nyasach Israel. Nyasaye nothinyorene moloko nyaka nyinge. Nyasaye nobirone molochone motimone gik madongo. Nyasaye nokelo boke nyim osike. Nyasaye noyawo mbape. Agone ruodhno erokamano. Iwinjo kata mana sani ok odewre nang'o matime gima intiene ma nyaka idarie kama ineno idakeno unyalo bedo kama otimo Meshak kama otimo ngoro motwo kama galagala maber onge ma jachien chame ji onyalo bedo kama siko nitie ma jachien ok dware ber onyalo bedo kama kethruok lilo ema timore e ngima ji onyalo bedo kama rumbi mar twech mar satan mar mudho mar ndiwa ema omako ng'ato to wach malero gi sani en ni ng'ato nyaka dar nyaka idar adar iwe richo nyaka idar adar iwe richo nyaka idar iwe timbeni magalagala nyaka idar iwe yoreni ma ok mor Jehova no nyaka idar adar e dier joma milo ilal kata iwilo wach Nyasaye mondo ine duong' mar Jehova dar nyaka ng'ato dar ma timne pogre gi jogi ma wechene pogre kod jogi ma timbene pogre kod jogi ma dakne pogre gi jogi ma kaka orwakore pogre gi ji mochal gi Nyasaye mae wach ne lamo nyiseche mane lame piny Aram ne miyo Nyasaye ka ng'iyo Ibrahim jal monego timgo ono jal monego gwedh ogandane Jal monego ting' malo, jal monego maki gi lwete ma korka chich, to neno koweye e dier ogandano. Ibrahim ok bi neno Nyasaye. Ibrahim biro dwanyore gi gik magalagala mag Haran. Miyo kona goli ka, adwa tiyo kodi, adwa nyiso piny duong'na, adwa nyiso piny nyalona. Iwinjo kata ibed chi liel, kata ibed nyathi kich, gima onego iwinji, nonego idar e gik magalagala ma ji otwere omakorego, weche marondore magalagala, weche ma ok mi nying Nyasaye duong', weche ma kuodo wich, weche makelo chandruok to idwaro Nyasaye maduong' manyalo maki gi lwete ma korka chich. Owacho ni an agwedhi ma ji moko oganda moro nokwaya mondo agwedhgi. Ibrahim nomiyo nyathi, Ibrahim Nyasaye noting'o malo, Ibrahim Nyasaye nolochone, Ibrahim pod iparo nyaka kawuono. Ibrahim odong' e ndiko en minyalo choge ni yaye Ibrahim wuon yie noera nowinjo Nyasaye. Dakika mawuoyo kode ni inyalo winjo wach malero onego idar iwe chode, onego idar iwe kong'o, onego idar iwe math mar nyasore mar ndawa, idwar Nyasaye manyalo resi, onego idar iwe lweny mar dhaw, onego idar iwe larori gi lowo, idwar Nyasaye manyalo timoni maber, onego idar iwe time mahundu momiyo in isike jela isike kot weche magalagala matimore onego idar iwe gigo tiringi dog ir nyasaye nyasaye manyalo kelo gima onge ae to bedo kare nyasaye manyalo ting'o ng'ato malo nyasaye manyalo yawo ne ng'ato yo nyasaye manyalo golo ng'ato e anete nyasaye manyalo gwedho ng'ato nyasaye manyalo chango ng'ato nyasaye manyalo keto ne ng'ato yo kata kama odinore nyasaye manyalo keto ng'ato e wi lwanda yaye nyasaye manyalo loko nying ng'ato Alero Jehova. Dong' diyie kawuono idar kuom gik mosetimoreni. Wan gi joma osiko gi mirima. Wan gi ji ma mirima momako ngimagi. Odagi weyo gimoro ma kata notimore higni machien. Gino osiko kode kendo tweye. Wan gi ji modak e sigu Sigu ema omako ngimane. Ok odwa dar owe sigu. Omiyo ok omodhre gi jomoko. Be ok omosre gi jowetene. Kata kama gidakie ok gimosre. Sigu notimore gi weche magalagala. Wan gi joma chunygi en chuny kun. Kata obed dhako man e dier ode. Ka osechwanyore gi chwore, odagi dar e timbene magalagala mag kun. Kokun to kata juma achiel, kokun kata jumba ariyo, sama okun kata tedo ok odwa notedi, kata chiemo ok ochiem. Mago chunje magalagala ma nyaka dhako darie. Wan gi gik maketho dak ma ka ng'ato ok odar weyo. Agone ruodhno erokamano. Nyaka weche ma ji timo ling' ling' mag timbe mag mudho nyaka idar iwe, eka odi biro chung', eka ibiro neno gweth. Nyaka idar adara miwe nyaka lelo mag lep ma ng'ato nyalo bedo jal marakoko machalo nyidho, jal ma onge luor, jal ma onge ritruok, jal ma ok ong'ado lewe. Agone Ruoth erokamano kawuono kama iwinjae. Ere wach mineno komaki? Ere wach matimore ne ngimani? Ere wach ma timore ne odi? Ere wach matimore e dala? Ere wach matimore e rangach? Ere wach matimore ne nyithindo? Ere wach matimore ne nyiri? Gima onego wadarie, kata gima notwere, nyaka wadar wawe. Kata gima nogur matek, nyaka wadar wawe. Kata gima nowuoye, manolam gi jodongo, nyaka wadar wawe. Sama Yesu ja Nazareth nodar e Jerusalem, ae to chomo Golgotha, japuonj nokelo ngima, nokelo resruok, rabi nokelo chang. Sama nodar koni tera oko mondo duong' gi loch mar Nyasaye onere, notere karangawich kanye ma nokele dwoko, miyo dhano noyudo ngima. Wan be wadar wadhi e Golgotha, wadar wadhi e Kalvari, wadar wadhi ir Yesu, wadar wadhi kama Yesu kele dwoko, wadar wamany Yesu ja Nazareth, jal man gi teko mar miyowa ng'wono. Walam Nyasaye gi ng'ama chunye oyie, madwaro dar, madwaro warruok, madwaro loko ngimane, maneno gima time, jal ma chunye ol gi gima sande, kona adwaro dar, awera kod dhier, adwa nadar, awera godekre, adwa nadar, awera gi ywak, adwa nadar, awera gi lelo, adwa nadar, awera gi sigu, adwa nadar, awera gi nyiego. Yesu ja Nazareth timoni ng'wono. Walam. Erokamano Nyasaye maratego, Nyasaye mapok olo. Ne jalni, ne dalani, ne jaduong' gi kijanani, ne mama ma chi lielni, ne jogi ma ywak gi a Nyasaye. E Jehova jateko, Ia malo ne jal man gi kes. E timne maber kendo igwedhe. Ne jal ma piny onuroni, ma geno mar chunye olal. Jehova dwokne geno. Ywe pi wang' jal ma ywak ni Baba. Kal kode ngera ratego. Roni maler mondo osire. Nyasaye, golgi e weche manade tigo korgi e teko mar wachni. Ywagi gi badi motimo chuma. Mak loch mag jochiende. Lochni onyisre Nyasach kwe. Kigwedho ng'ato ka ng'ato e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. An ma wuoyo kodu an Pastor Alfred Odoyo. Awuod Nyakach Kandaria. Yesu ja Nazareth notimona ng'wono yalo injili e piny Kibira kamoro ni Karanja kanye maleme e God's Divine Word Ministries. Ka in gi dwaro inyalo tudori koda mondo walalre mathoth e wach Nyasaye kata lam ni Nyasaye wach manade mowinjo ka chunyi dwaro. Bira Nyasachwa nyalo ne ng'ama nigi yie. Namba minyalo yudago en 0723 3968 05 kata mar Airtel en 0101 39 68 05. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oting'i malo e thuolo ma Ruoth olosoni, kendo ka Nyasachwa mag ng'wono locho watero injili e piny Migori, Uriri, dala mar Oruba. Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom. Olimo.